Johala mauso e chiro ma Kibuye chuny boma ma Kisumu ahinya mago mauso lewni manyien mong'ere kaka jo textile kanyakla kod jo charan koro to ogolo ywak gi na sirikand kaunti ma Kisumu kuom darogi e ute keno kata stores mane gi keno e stores mabende nochiwne gi mana kod tend kaunti ma Kisumu. Johala go eko wacho ni jo kaunti darogi e stores mag keno to ne okomigi kata notice chon mar dar kendo konyisgi kuma oketnegi tenge mondo gikanie mwandu gigo eko. Gimedo ywak ka giwacho ni mwandu magiuso nengo gi ni malo mokalo kendo ok ginyalo weyogi ginind oko ka bende mwandu go eko oluoro chieng' kod koth. Jouso go eko kwayo tend kaunti ma Kisumu mondo konygi e wach ni endi kaachiel kod neno ni ler mar chiro no ero riti gi jotich kaunti kendo juok bende oduoknegi piny. To kae kanochopo nyoro to ne waneno matek nyochak mukwa gi stall mokwongo manyogol charende. Kane chopo tieno nyoro ni igolo lewni ka. Lewni gi ok nyakete chieng' jo kama lawen law to ka chieng' ogoye to kinyonge ng'ang'iewe. Mano waluongo ni mano koro ok wanyal uso. Dead stock gi dog jok modhi sikul. Wano kwaso mahinya emomiyo be wachandre ka emomiyo kata even nyang' nyong'o chando wa gi timne. Ana nyaseme kenda wuyo kaka nyaseme ng'amo ero dhi oduok ne nyong'o ni nyamin gi moro wacho kama. To gima timre chiro ka ok bi morowa. Juok ni malo. Ana jugo kama thin 30 bob pile moko leo kikolo kata siling 20. Nitiere akelo gi igo kik chandu. Ijugo pesa moro kati ionge pesa kati se uso kata poki uso utatowa. Ichopa time ipedho gimoro kama kata customer poko biro kwanyo jajuoko sechopo otingo misiki odhigo to pesa modwaro odwaro 100 200 300 jo kama kata kaben mana nine mipielo pesa di yudi okay yudi koro mano problem ma wan go de chiro ka nya Yesu wan gi nyisa gima mondo gikonyo stoche muneno kagi mage midarowa uneno kwa yao gi sani. I plead to Mr. Anyang' Nyong', His Excellency. Wakwaye tafadhali, ang'e ni okia gima dhi mbele, and I know ni okong'eyo. Mr. Nyong'o, tafadhali, wan gi kura ni kendo wang'eyo ni dok, iwinjo, kendo an adhi gocho ni 100%. Tafadhali Mr. Nyong'o, donje gini mondo ikonywa, wasehinyre, wan ijuogo wa 300, weekdays ijuogi 200. Kendi ng'iso ni abiro juogo 300 no nyaka nawe uso. I'm still young. Kacha kujuogo 300 sani nyaka we uso. Mr. Governor tafadhali akwaya gi muolo. Donje chiro mar Kibuye mondo ikonywa wan jo Dubai. Wan gi lwetwa jotelo man wayiero onge. Wan gi lwetwa bawasayi. Kwongo okang'eyo ni gavana bong'eyo sekta moro ni textile. Okang'eyo ka gavana ng'imano nikech ang'o wakati mane daro ji Kibuye gavana nokong'eyo ni jo textile nitie nokosiemo ni kama gidhiye. Nyaka sani ne duogo wa iye ka. Nyaka no duogo wa iye ka wan gi problem nikech ang'o ywecho wamiyo county pesa wajuogo every now and then. Kochopo sa ywecho onge service ma county miyowa. Koro county onyiswa ni service mane magimiyowa. Nyaka sani kane wadonjo ka nonyiswa ni stochegi bidong mikan mwakane gigewa charende gi lewni nyaka sani cha stoche manyose miwa gichak gikaogi koro ginyiswa ne gidwa ni wadhi kanye ka ok gidwar waiye ka ginyiswa maler to kagavano kia wachni kiko wuondre ko kia wachni owuok ko clean to wachno kia gima timore Kibuye. Jothurwa wan kaka jo Dubai nongiswa ni wajuogo 100 weekdays on Saturday ijuogo 200 nikech en chieng' chiro jo mtumba to on Sunday bing nen chiro maduong' ijuogo wa 300. Jothurwa gi ohand Dubai iduogo 100 weekdays mano nyaka Friday en 500. Saturday ijuogo 200 mano is 700. Sunday ijuogo 300 mano tao mimiyo county government weekly. Kigo times 30 days mano is over 30k. Mowa miyo county. We are the same people
Mako chopo ni koro wadwa kano misikewa, ichaki idwa mawa ginene ni offices. Offices e chiro no se bedo gi offices mar county, offices ang'wen jothurwa. Mbona watu wanatutesa? Chira ni en office mar akiani kar dotho, kar offices akiani mar jomage, 5 offices. Mbona wan jo Dubai? Governor, we are pleading, tafadhali donje mondi konywa.